Moro mar buch jopiny kama wadhi goyo mbaka gi wendo madhial ma biro irwa achiel kachiel koa e dala ma Machakos. Nyinge Clarice Oganga. Clarice Oganga en jakom mar KNCHR. Gin gi lokruok moko ma gidwaro mondo loke chenro mag ng'anyo mane mbaka mwadago kode kaendi kawuono. Clarice, erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Penjo ma wan go maduong' en ni lokruoge mage mudwaro e chenro mag ng'anyo ka? Erokamano maduong', kiwacho korka chike mar Article 37, nadwa mana chako kawacho ni chik maduong' mar Kenya, mano katiba mar Kenya, omiyo jo Kenya ratiro mar bedo kachiel gi jomoko, mano right to assemble, kendo omiyo jo Kenya nyalo demonstrate e yo mawinjore. To kata kamano, nyaka kawuono, Kenya pod onge gi chik makonyo kaka ratiro mar Article 37 onego otim. Pod watiyo gi law machon miluongo ni Public Order Act, ma en chik manoket 1956, wanyalo wacho ni ndalo machon ka. To chikno okolosore maber, okoluwore gi katiba. Emomiyo sani, wan kaka jo Kenya National Commission on Human Rights, wadwa ni waket chik manyien moluwore gi kaka katiba wacho, mondo jopolis ong'e gima onego bed ni gitimo, to kata jopiny madwa demonstrate mondo be ong'e gima gidwa timo. Mano e gimomiyo wadwa ni olos chik manyien manyalo miyo wabed ka wang'eyo kaka onego watim ka wadwa demonstrate e wach moro amora. Chike mage mudwa nolokre, Clarice? Wachaka negi polis, nikech wacho ni nitiere chik ma lokore mar polis mar jong'anyo. Polis onego ng'e ang'o? Ok awinji maber. Apenjo ni chike mage mudwa nolokre moloyo to ne polis gi jong'anyo, kowuoyo kuom gi achiel kachiel? Ok awinjo maber, lakini aparo ni penjo ni gin weche manade mwadwa keto e chikno. Koro chikni, king'iyo gik ma osebedo katimore machiegni, ibo yudo ni sama jo Kenya demonstrate, gik mang'eny timore marach. Iyudo ka ji ohinyore kata otho, iyudo koketh mwandu mag ji, iyudo koketh biashara mag ji. Samoro iwacho ni polis otiyo gi force mang'eny. Tiwacho samoro ni kata jok matimo demonstrations go gin jokuoge, jok moko odonje demonstrations go to gin jokuoge, giketho demonstration. Koro king'iyo kaka katiba owacho mana ni ji nitiere gi right no, lakini ok oketo ratiro maber koka right no onego bed exercised. Koro wan gima wadwa timo, wadwa ni monde waket ratiro mabomiyo polis ong'e gima onego gitim, to kata jopiny onego ng'e ni kama e koka onego gitim ka gidwa timo demonstration. Gimoro achiel ma king'iyo, ibo yudo ni jopiny kadwa demonstrate, giwacho ni chik owacho ni onego gimi mana notification. Lakini king'iyo korka polis neno ni ok onego bed mana notification, onego bed authorization. Koro ineno ka onge chik malong'o mamiyo ji clarity, maonge gi clarity, ji ok bing'e ka en notification kata ka en authorization. Koro mago e gik ma wadwa ni walose chik manyien ni mondo ji te ong'e ni kama e koko onego bed natim, to ka miyo notification, polis onego tim ang'o mondo demonstration obedi. Mago e gik mapenjo ni ang'o ma dwa lokore, nikech kaka polis osebedo ka wacho ni ok omigi ranyisi ni ng'anyo timore, to nwawinjo ka uwacho ni kuonde moko koro onego bed ni inyalo migi wachno kata mana e WhatsApp, kata mana e but kama gitiere, kata imiyo gi achiel kachiel kama. Magi kind lokruoge mudwa ni koro obi? Ok awinji maber. Apenjo ni polise, yore mage minyalo mi godo polise ranyisi ni ng'anyo biro? Mano Clarice. Inyalo nuo matin, ok awinji maber kendo. Wang'i kaka onyo loso chenro no mondo winjre ne makare. Apenjo ni yore mage minyalo ng'is godo polis ni ng'anyo koro dhi timore kama endie. En ang'o ma koro nyaka tim? Koro gima nyaka tim, koka wacho no, koro koka wan jo Kenya National Commission on Human Rights, waseloso draft bill ma oketo koka onego itimo ka ji dwaro dhi e ng'anyo. Koro gima bo timore chakre week mabiro ni, wabo timo public participation, nikech wadwa winjo ni jopiny wachang'o e chik ma wadwa keto ni. Gineno nade proposals mwamiyogo.
police be neno nade mondo wayie ni kama koka wadwa chako timo ka demonstrations dwa timore. Nyaka wa provide clarity e wach ng'anyo, otherwise pod wabo bedo gi weche matek korka joka police gi korka jok madwa timo ng'anyo no. Koro mano en mana mar keto clarity e gima onego tim, lakini wabo timo public participation ka chik no pok odhi parliament mondo jo parliament okal chik no kaka law mar Kenya. Proposals uge mapenjo ni gin proposals mage? Clarice, proposals mage ma uketo ne jopiny mondo go e mbaka? Proposals ma wan godo e chik no. Achiel en wach mar notification gi authorization. Ariyo en koka police bo provide security ne jok ma dwa dhi demonstrate. Mar adek en koka jok ma timo demonstration no koka gibo deal gi police. Nitiere ng'at ma bo bedo ni ene motelo ne jok ma timo demonstration no, maka gik moko dhi marach ene ma koro dhi wuoyo gi police mondo gitim gimiwacho ni de-escalation mar violence. Kato mar ang'wen, kuonde ma onego bed ni gidhiye, nikech waseyudo ni samoro ibo yudo ni iketho gige piny, offices mag sirikal, ji wang'o offices mag sirikal, mwandu mag ji ketho mwandu mag ji. Koro wadwa ni ka jopiny oyie gi jo sirikal, wabed gi ratiro ni ka demonstration nitiere, itime chakre ka nyaka ka, itime chakre sadi nyaka sadi. Nikech demonstration to en gima chik oyie. Gima tek en ni samoro demonstration bedo violent to ketho koka chike owacho. Koro wadwa mana ensure ni ka jok ma ji demonstrate ging'e gima onego bed ni gitimo, to police bonego ging'e gima gitimo. Koro gik moko ang'wen: notification, security, kama demonstration odhi timore nyaka sadi, gi kama ok onego bed ni ji dhiye mondo tim demonstration. Koro sana sana chik no mag gik mabiro ng'iyo. Lakini nitiere gik moko kendo, nikech chik mwadwa loso ni ok en aena nikech wach katiba, but as members of the international community nitiere chike ma Kenya oyie ni biro implement, chike mag United Nations mag UN. Koro wang'iyo ni standards ma UN oset nyaka bede chik ma wan be wadwa loso Kenya ka. Koro mag gik ma watemo ng'iyo mondo wabed gi chik manyien ni. Clarice, gik moko ang'wen ge matemo ng'iyo yo matut mondo awinjane ni to chenro mage modwa loko e gik moko ang'wen ma uwuoyego. Mokwongo ken notification miwacho no. Koro uwacho ni jopiny nyalo oro mana message ni polise, to mano nyiso ni osetim notification koso lokruoge mage modwaro achiel kachiel kwa dhi notification, security gi kuonde ma minyalo time ng'anyo gi sa. Okawinjo swali nino maber. Apenjo ni chenro go lokruoge mage modwaro kuom gi achiel kachiel. Ken notification udwa no time nang'o? Ken security udwa no time nang'o? Koro gima wan wadwa ni otim koka jo Kenya National Commission on Human Rights. Ka ng'ato dwa timo demonstration, gima dwaro en mana ni idhi ka police, inyis police ni tarik kama kama, sa kama kama, kama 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 adwa timo demonstration. Police ok onego tam ng'ato ka ng'ato owacho ni odwa timo demonstration. To notification ok en authorization. Ok en tij police mondo yie kata otamre ni ng'ato kik tim demonstration. Koro mane mwadwa bedo ni obed clarified ni notification ok en authorization. Once isemiyo notification, police koro onego tim gima onego gitim. Onego gi chak organize internally koka gibo mi security. Onego giwuo gi ng'ama bro telo ne demonstration no, kuma demonstration no dhi timore, sadi, kanye, gidwa tero petition kata ken parliament, gidwa tero petition e parliament, gidwa dhi demonstrate maybe ministry moro. Koro iye ni gidhi timo demonstration ni kanye nyaka kanye. Kato nyaka gimi police jatelo mar demonstration no, mondo ka gik moko dhi marach, ginyalo wuoyo koka demonstration ni inyal kony mondo gik moko kik kethre. Koro mago emwadwa keto clarity.
mondo jopiny ong'e ni gimbe gintiere gi responsibility sama gidwa timo demonstration. Nyaka gi cooperate gi jopolice mondo police o provide gi security mondo ka gik moko dhi marach to gineno kaka gikonyo wachni. Koro en gima wadwani obed gima jo demonstration gi police tiyo kumoro achiel mondo gite ging'e ni ma en gima chik oyie. Ok en gima police ema dhi miyo ji authorization mondo gitim demonstration ni. Koro magi gik matin ma chikno dhi bedogo, lakini nitiere gik mang'eny ma pod wadwani jopiny be o contribute ni ang'o ma gineno ni nyaka bede chikni, to ang'o ma gineno ni ok ber negi mondo bede chikni. Nikech purpose mar chikni en to facilitate demonstration, ok en mar ketho demonstration, en to ensure ni demonstration itime yo maber, itime yo ma katiba owacho, titime yo mabro achieve purpose ma onego achieve. To kato nitiere gimoro kendo ma chikni dwa wacho. Ka violence owuok, ang'o ma police onego bed ni timo? Nikech police ok onego ti gi extra force. Onego gi ensure ni gitemo stop violence without hinyo ji, without nego ji. Chikno bro wacho ni force ibo ti mana godo ka en very necessary to stop violence. Lakini gibo temo matek mondo kik giti gi force, mondo kik gihiny ji, mondo kik gineg ji ka wach violence owuok sama demonstration itimo. Koro mago gik moko achiel kachiel mabo bede chik manyien ni. Clarice, police eroga wacho ni ne ok giyudo notification. Wachno tidhi los nang'o? Police wachoga pile ni ne ok giyudo, onge ng'ama nong'isogi ni kuma ji dhi e ng'anyo. Inyalo nuo mano kendo matin? Police eroga wacho ni ne ok giyudo notification mar ng'anyo. Ka ji dhi e ng'anyo to giwacho ni ne ok waneno, onge ng'ama nokelonwa report ni mae kama gidhi e ng'anyo. Mano tidhi thiedh nang'o? Aparo ni ipenjo ni police samoro wacho ni ok giyudo notification, onge ng'ama ong'isogi kuma ji dhi e ng'anyo. Ni ok omigi notification. Notification nyalo bedo barua. Notification nyalo bedo ng'ato dhi mana ka police to wacho ni kiny adwa bedo gi demonstration. Inyalo ndiko, inyalo oro SMS, inyalo kata oro email. To gima police, wadwa ni police, wati kod police maber mondo ging'e ni ka ng'ato oro kata barua kata odhi kuno, ok ni police ema koro dhi wacho ni nyaki yud authorization. Mano e gima duong' ma nyaka chik ma wadwa keto ni obed godo. Wach notification ni osekelo wach mang'eny. Nikech sana police ibo yudo ka wacho ni wan nokomiwa notification. Wan nokomiwa information ni demonstration dhi bedo. To chik manyien mwadwa keto ni bro wacho kendo lack of notification ok wach ni police nyaka tam demonstration. Nikech samoro demonstration happens simultaneously from nowhere. Inyalo yudo ni jakuo moro okwalo gimoro ka to jopiny omake to dakika matin nitiere demonstration. Koro gima wadwa ni chik manyien owachi ni samoro demonstrations matimore from nowhere gi police kik tamre nikech ng'ato nokomiyo notification. As long as demonstration no ok en violent, ok keth gige jopiny, ok in jopiny, police onego yie yani tijgi and to provide security and to allow demonstration mondo jopiny owach gima chandogi. Koro notification ni e wach maduong' sana e chik manyien. To en gima nyaka wati gi police maber mondo ging'e ni tijgi ok en tamo ji bedo gi demonstration. Tijgi en facilitate demonstration. Seche ma police ong'eyo jatend demonstration kata jatend ng'anyo, dong' udhi jiemone? Meda sauti mar machine mari mondo iwinja maler. Apenjo Clarice ni seche ma police ong'eyo ni ma endie jatelo mar ng'anyo ni, dong' udhi jiemone koro? Nikech inyalo make kata ka ng'anyo no pok otimore. Aparo ni penjo ni wach jatelo mar demonstration. Gima wadwa niya, sama ng'ata dwaro timo demonstration nyaka bede gi jatelo. Ma wacho ni kawuono koka wan
koka jolo society samoro, mano example. Jatend law society miyo notification ni gidwa timo demonstration. Ka gik moko odhi marach, jatend law society ni ema bobedo gi police mondo gine koka giloso wache. Koro man idwaro mana ni demonstration kik bed faceless. Obeda beda gi ng'at achiel ma gik moko odhi marach to gi de-escalate violence. To okwe jopiny, owuoyo gi jopiny, to owuoyo gi police mondo gine koka ginyalo konyo piny. Ang'eni mano e wach achiel ma samoro jo civil society nyalo paro ni gibedo targeted ka ene jatelo mar demonstration. To ma ok en mar target ng'ato. En mana mar wacho niya, ka gik moko dhi marach, ere ng'ama wadhi wuoyo godo mondo walos gik moko. Demonstration ok nyal bedo faceless. Nyaka bede gi a face of demonstration, mwang'e ni gin daktache, wang'e ni gin okil, wang'e ni gin nyithi sikul ema demonstrate, to jatendgi ema biro kelo kata petition, ema biro wacho ni mae gik ma wadwaro, ema biro wacho ni kamae koka nyithi sikul or okil owacho. Koro ok wanyal bedo faceless ka wan jok ma demonstrate. Wadwa mana bedo gi jatend demonstration no mondo okony loso weche ka weche odhi marach. Ok en mar targeting ng'ato, en mana mar bedo ratiro obed maler, ma ji ong'e maber ni magi e joma demonstrate, to mae jatend demonstration no. Nitie kuonde moko ma ok onego time demonstration kaka State House? Ne? Nitiere kuonde moko onego bed ni jong'anyo dhiye kaka State House? Ok awinji maber. Apenjo ni be nitiere kuonde moko ma jong'anyo ok onego bed ni dhiye kaka State House kama? Ni kuonde ma onego bed ni jong'anyo ok chope kaka State House? Ok chopie. Chik mwaloso manyien ni wang'iyo kata koka pinje moko timo wach demonstration. Koro ok en mana gima watimo kaka jo Kenya kende. Nyaka wang'i international best practices koka demonstrations timore. Kidhi e pinje mamoko, ibo yudo ni demonstration ok tim e ofise mar sirikal. Especially ofise ma obedo protected. Koka State House, samoro kata parliament, even though parliament to onego ji oter petitions, ji nyalo demonstrate moter weche gi kuno. Lakini king'iyo pinje moko, ibo yudo ni ok giyie parliament ji demonstrate but parliament, ok giyie but judiciary, ok giyie but State House and other agencies magi consider of national security. Koro e gimomiyo wadwa ni jop Kenya obed piny mowinjre ni ere kama wanyalo dhiye gi ere kama ok wanyal dhiye. Lakini nyaka wang'e maber ni nitiere kuonde ma internationally en accepted ni ji ok onego demonstrate kuno because of security issues, because of koka ofisego obedo classified. Koro mano e gimoro achiel ma wadwaro ni jopiny owachani mi gin giparo ni demonstration ni kaber to nego watime kanye, to kaber ere kama wawe kik wadonje because of issues of national security. Wach mogik miwe godo jopiny? Clarice, wach mogik miwewago? Apani apenjo ni wach mogik miwe godo jopiny Clarice en mane? Ok awinji maber. Mana wach mogik miwewago Clarice mapenjo. Wach mogik? Wach mogik en mana nyiso jo Kenya niya, engage gi bill ni, gi wach chik ni, mondo uwach pachu, mondo uwach gimudwaro neno e chik manyien ni. Nikech ka chik manyien osedonjo, e kaka obo bedo implemented. Koro public participation dwaro ni ng'ato ka ng'ato ong'iyane ni chik ni wachang'o, mondo uprovide gimuparo, kato ka chik kalo, to wate wang'e ni kamae koka nego watim kaka jo Kenya, to kamae koka onego watim kaka police kata kaka jo security agencies. An mano e kwayo ne jopiny, engage with the process.
Okay. Erokamano. Erokamano ahinya kuom go kodwa mbaka. Mano Clarice Oganga, jakom mar KNCHR, mano Kenya National Commission on Human Rights. Gin gi chenro mar loko chike mag ng'anyo. Gidwaro ni jopiny mondo ogoye mbaka mondo giwach ni gin gineno nang'o lokruoge mage manyaka koro kele chik mag ng'anyo. Mano mbaka mobro medo goyo kaka ndalo medo dhi. To watimo mos ahinya gik miloso gi lwet dhano gi samoro chenro matin, lakini wabro kele studio ka mondo mogo kode mbaka kentiere kaka wuon nene dala mar Machakos. Odwoko nero kamano kuom kete Ramogi TV kamane ka modhi we chenro moro mar buch jopiny ka ntiere kaka Wilson Ochuka, Jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jahandeng Opanga, Jonyakach, Denver Ombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Man just say with no